Ano mora kabisa. Koro, jopiny mane owuok mar bago ng'anyo ne oketo obila kod tich matek e kinde mane gitemo donjo e kuonde romo manyolandi kod jodito mag Azimio la Umoja One Kenya. Kata kamano, obila mane omondo e kuonde romogo kogwen ne othiro dwaro mar jo, ne othiro dwaro mar jong'anyo bago twak moro amora e kuonde romo e boma ma Nairobi kaendi. George Bati miyowa ler mar wachni. Okinyi mar tich adek, chakruok mar ndalo 3 moluwore mag ng'anyo. Obila nobedo akicha mar chopo duond piny owacho e neno ni onge ng'anyo motimore e kuonde ma jodito mag Azimio oketo kaka kuonde mag romo. Arita mane obila otimo e lowo kendo nyaka e kor lwasi. Kata kamano, kaka dakika ne chokore kendo loso saa, e kaka jopiny bende ne ochokore mar nyiso ni giwinjo duond Azimio mondo gibag ng'anyo. Kar odiechieng' e alap ma Jakaranda e kar chung' od bura ma Embakasi East, rowere mane ochako golo duondgi kowuok e kar dak ma Soweto ne onyiedhore kendo chako rakore kod obila ka kor lwasi notwere kod kidi mamor ka kulundeng' kowuok kuom jopiny kod muoch mar iro malungo pi wang' mowuok kuom obila. Kata obedo ni rowerego nowuok gi mbi kod mau mager ka giicho obila gi kite, donjo mar nyamburko ariyo kido mag Subaru noloko tuk kite gi teargas, kendo alap ma Jakaranda nolokore paw ng'wech ka nyamburko mag obila dhuolo buru to jopiny manochopo mar ng'anyo ne en tienda gima chama tuoni. E alap ma Joseph Kang'ethe kar chung' od bura ma Kibra ma bende nyo jo Azimio yango kaka achiel kuom kar romo mag johera maggi e kinde ng'anyo, bende nobedo powerman e kind obila gi jopiny. Kata obedo ni obila ne oketo arita mager kendo ndege bende ne luorore e kor lwasi mar menyo gik matimore, jong'anyo ne odhiro dhorangach modonjo nyaka iye kane pok obila ma weg arunge ogolo gi lep lep kama ne temo dok e alabno ne oromo kod obila mane opondo kendo rirore kuomgi kaka paka moneno rieyo. Mondo ne ginyis ni ok gimor, jong'anyo ne omoko mach makakni ma ng'ama kalo gi chien dipar ni obele momoko mach wang'o joricho e moko kuom apeyni kendo miyo obila tich matek ka joma ne orwako sufuria e wigi kotelnegi kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna bende ne ok odong' chien. E alap ma Kamkunji mong'ere ahinya e kinde ma Azimio oluongo ng'anyo kata romo gi jopiny, onge japiny moro amora manokete tiende mak mana obila mane chiwo arita kod jofwambo mane menyo chal mar piny e odiechieng' mar ng'anyo. Kamen e kind obila kod jopiny to nochwo chieng' oko mar alabno. Ne ochuno obila mondo oti kod iro malungo wang' ka joma noyuoro e ng'anyo ne ititogo ng'wech nyaka e kuonde mag dak ma Majengo kod Isilika moko bende ne tienda gima chama tuoni nyaka e kar dak ma Mathare namba 10. Ka ng'wech ma kawuono ne obila tiyo godo e pimo ka okenge manyien ma giketo e rakruok kod jong'anyo nyalo thiro ng'anyo, jopiny bende ne chal kama ne somo riekni manyien ma obila obirogo mondo girakrego kodgi. Ting' koro pod ni kuom obila mar thiro ng'anyo ma tich ang'wen kod tich abich mar jumani ma Azimio olando ni ng'anyo margi biro dhi e nyime. George Bati, Ramogi TV.